Nejo masomo gazette. I told you that I'm a political analyst. I'm a researcher. Gima wacho is based on research. Nejo masomo gazette kaka so many. Neni tie leak report Monday ke gazette magwigni Wednesday. Okapati in gazette mane for legal issues. Oh wacho maber. Ni there is a likelihood mar Ruto kao etangula kata Raymond Omolo. To kine sirikal leak gimoro o gauge public opinion. To ma was the argument mar the state gimomiyo giwacho Raymond kata wetangula sana Raymond. Number one giwacho nigi ng'e compulsive behavior ma jaluo. Ni jaluo ni ok wuoga go siasa 100%. To ne gitiyo gi statistic minyalo dhi ing'iyo. Ni Raila kano chung president. Jaluo ne gocho only 60%. To Ruto and his handlers wacho sani onge jaluo mochung president. To ni wachako miss deputy president. Kato governor be pode sheki. Nigi mami jaluo nyalo chungo gokinyi kadhi go kura onge. 60% Mara is going to be 0.2%. Mano was the argument by state. Galway leak report. Koro mano wan wamako madho chunywa niko bele Raymond Omolo wante ke jaluo mbele. Don't kamano. Wanu Raymond wa. Kendo gine timore gichagi wacho niya Ruto nje nigi paro mar maintaining deputy central mondo sergi go. So it was confirmed as day and night. Niga chagwa ere kato kiere okao central. Domande di? Yakachagu okao central. Sirikal not temo with all its might. Ochi wogaste ineno matres. Jakaduki ni no chulgope jo kauga gope te. Oti kumabra nyaka bot no kel maradam. Topote ngachacha oyombo ja uda large 7 times 37,000 votes against 5,150. Koro my woman go Ruto duogo. Mother's intelligence report is shake up a cabinet. It will work your kamoko because and cow oko. Mano ipabne wachino. Gimomio ombuli elwar kum Raymond Omolo. Kalwe leak report. Iwacho ni tik moro kuom dhano miluongo ni personality type. One gi introvert, analog ni gi extrovert. Introvert en ng'at ma calm and warm ok en kiere here. Extrovert en ng'ama kiere here, en ng'ama talkative and outgoing. Tiwacho ni deputy president to kod president ok onego bed joma nigi personality machalre. Ruto ne kiere here, Rigathi ne kiere here, Ndoa nokethore. Koro ka joge geji gini scale mar personality type giyudo ka Raymond Omolo is calm, onge kiere kaka Kindiki. To Ruto en ng'ama is outgoing gi kiere. Ginyalo donjo gi Raymond mana kaka donjo gi Kindiki no. Mado bed majago no okupamne Raymond Omolo. Seche mwadhi mbele ichaki wacho ni advantage ma Raymond Omolo nego en niya. He was not invited in this government. Igeni jowa modong kaka doka thote riemba. To Raymond Omolo en wuon kambi. Magini koji to gini magiriembo ji. Koro by being Omolo being appointed or chosen as the running mate ma Ruto killed 2 birds with 1 stone according to intelligence report. Number 1, calm the anxiety ma joluo. Number 2, ma is a loyalist mane sirikal ma wuod kambi. Mar adek, Raymond Omolo nong'e kaka nigi campaign, ong'e sinite. Bwana sifiwe. Amen. Mana tieko. Nitie sasa ma wacho ni keji ng'eny. Wacho ni jini what support Ruto because of 3 things and I would personally. Number 1, Ruto ywe pi wang' wan na nyisi tema chako go. Omera koni niya seche moko interact gi jotelo gi me offices gi. Page ni tu paro dango momiyo ma otimore kama any political move. To jogo no ni maraga. Itim analysis to gimoro achiel ne kapod olalni. Ruto no ywe pi wang' joluo apenje ni what is and how. Mae kako kona. Okora ni joluo tete mosenege sirikal ka. Ruto no appoint minister
gi state official kuonde mane githoe mondo ywe wang'i gi wang'a. Tapenjo ni podo ka winji what is. Okona niya, wachako gi Homa Bay County. Tom Mbuya nonegi na gangland style. Ng'aonegi ng'eyo, an ba ng'eye, taonge evidence wang'eyo. Jo Homa Bay noyua kabisa. Masuba nobedo neglected into political periphery. Ruto nokao mbade. Okono jo Suba. Gilaja Homa Bay. Ni ayuyo pi wang'i. Ng'ame kona mana koni baba kene no kang'e mano. Kare tik chake di koda. Okona ni poda mana Homa Bay. Babne wachino. Ochako kona. Ni maraga dongia Homa Bay. Poda pangi dala wengise ni panga. Okona niya. Odhiambo Mbae. Chairman mar constitutional expert mar constitution. Nodeg malit. Kanegi loko katiba. Nonege Homa Bay. Manyithi university nogolo koko kabisa. To Ruto timo nang'o okao Raymond Omolo oywe pi wang'u akoni babi panga mana no kane mano kwamne urwat no koro seche miwacho gimomi wa support Ruto weri gi weche mang'eny kwany mago mondo inyise ok tako duoka Siaya akoni batodok Siaya ka oche na akoni manyom ere kaka oywe pi wang' jogi okona maber ni Musando nonegi mong'ad lwete oyawo go IBC to ning'e wachno. To koni ka okao Wandai okete dongo tiyo oywe pi wang' jokanye jo Siaya akoni baba winji kanyo maber kabisa. Ochako kona ni Ogola notho kendo wang'e joma nonego Ogola nokelo sirkal wang'egi mondo tujo luo gi Kalenjin. Ogola bende joge ohinyo okao Luga PS oketo dongo tiyo kanyo. Tachaka peje ni baba okwadogi Kisumu be okora ni Kisumu jomong'e politics. Noneg Robert huko makaseda eyo molil kabisa jogo ywa kabisa oloklo doj okao Dorcas Attorney General omegi Ruto ywe ko soko ywe oywe ko soko ywe kora koni ni wan sani onyiso ji mo support Ruto maber mogi wa support Ruto because of revenge omera revenge be made wa support Ruto because wachulo kuo revenge iwinjo to revenge enang'o kopo ni ng'ato nego nyathini to ng'ani bonegi diwinjo ka gikwe matito to chunyi akonwe gimoro wan joluo wan gi mirima mali ya juu gi jo central onge gimo pando ng'ato sewache ka ogingo dingo miloj to jaluo en ng'at ma o respect joma dongo okoni jaduong' okwongo kawo Jomo Kenyatta kawo after 6 months onyone joluo nyan kaka mipira onge samoro moro kuyo sebede presidency mokel lwet jaluo tema gichaka guo odhi kawo no riembe inge story ochako dhi moyo ka hotel matelo bajo kikuchegi Raila ochako wacho Kibaki tosha ka Raila ne ka Kibaki ne wheelchair magi chaki dok etelo gionge asante pod giyanyowa dugune gima timore Uhuru Muigai Kenyatta ka Ruto ne dwaro impeach sirikande uluongo Raila motimo kodi handshake most stabilized government mare pod jo central okomi waluon bang'e Uhuru wonde ni support Raila koni watimo handshake miya minister ni sirikal mari idhi ka sirikal not nusu mkate beda mos ni miya kata mana minister no dagi ni sirikal marwa at the long run Uhuru Kenyatta no hand over power ni Ruto ng'ato penja ni maragi ng'ena chikiti president matiyo ni consume National Intelligence Service ong'eyo 1 month before ng'ama dhi yombo samoko kura that day president osebedo brief ni ng'ane to ema dhi kawo telo seche ma itimo gimoro niya office ma hand over president osekon mosechako ng'eyo kaka gini bedo handed over koro ki ng'ato wuondi ni Ruto nopisore nade Uhuru mana miye telo bwana zibiri koro support Ruto because of revenge pamne wachno iwinjo koro wacho mogi ke dhano ng'eny ka omera chik iti kaka Ruto ogolo nwa dhoch mane chandowa jaluo bila mos wego koko dhoch mane chando jaluo nitiere ng'ama kia dhoch ada wache in simple form nitie miere mikoni ja university ok nya wuoke to wuok ga nitie miere miwathi miere idi magi odar ng'ani ok nyombe dok gima nyombi wan bende
atwara no koni ministers moko and some position negi kuongre jaluo kaw negi koni ted lwenje luok bibedo bang' ochuka timo timcha ogola no bedo ka as fate had it no thought ogola no go bedo ochako wach niya Attorney General jaluok nyalo bedo kumelo sheria ke jaluok ng'ama sheria Ruto nokawo Dorcas oduor nye Kisumu dogo keto docholokore ochako bedo Ministry of Finance nen mar jo atwara gi ni mano desgi ma gituombe okawo mbadi keto dogo keto kora peji joka ma ng'ato pod mi propaganda ni Ruto rach apeji gimoro chiembra tieki ka jogi notamore support Raila bagi wacho ni Ruto ni maombi si uchawi magi nyierowa ma jogo support Ruto ni Ruto ni ng'anya nyono Raila zaidi kaka okedwa Raila to docholokore Raila Ruto dhioko chonge ne Raila kaki sechwanyore to kuyi wacho ni jaluo ni msaliti konywa urugo Ruto ni kendo jogi neno ka jogi jomofuwo an jaluo mane buto kuyo kadwari ng'ama rach iwinjo ng'ato nyono wuonu gi mama upile ka pile to podi pamo ne mar choge maber mano ng'amora ndong kamano atieko ka wacho ni asota dhano ng'eny uwinjo ada wuoyo gi ministers magwa gi PS gi jomo yiere sirikal te joluo ywak nang'iyo email mara ka joluong jal mara ka de watwa ma awache number 1 jotelo moyier gi thagowa kodhi manyo pesa dhano wacho niya kata dwani giwinji ni gidhi office minister gi kata PS gi to gikoni ni wadwaro certificate mar chama mar self help group kikelo ne to kodi nodwa KRA pin kitero ne to penji ni odwaro certificate ma wacho ni chulo ga tax kitero ne ni ndik proposal kitero ne ni bro luongi tegi wacho ni ng'at maber kende Raymond Omolo wuod Kanyipir awinjo ni en kidhire pamne awinjo ni en kidhire an pok adhire to ayie manyisa ni kidhire to penji niya idhi nade ni yadhi maber kadi jaluo tie kodi dwaro nango to tie tika kodi oko bet bedo mang'eny kori wacho niya Raymond Omolo ni Ruto be nigi intelligence report ni osekonyo joluo kora koru niya jowa mekere internal security ke kata konyo joluo ne wan go yugi PC wuod Kangeso jo Migori ong'eyo choki achwaka kikwayo dhiang' ni donj gi thuon ibedo ja JC tibedo police ojoto chako poreka okoni ni tango na certificate mari wabro wacho kichamo sara sani kijagi yudo wuod Kanyipir miluongo ni Raymond Omolo kodi me kuyo mang'eny ano kadwa certificate mar chama ano kadwar mar KRP ijaluo ni idwaro adi kawidhi bwana sifiwe amen